Erokamano Nyakwaramogi kuom keto Ramogi TV en thuolo machielo ma waikore makare gi weche manyien mag migago. Mokwongo thund weche. Jopuonjre 8 mag sikund nyiri ma Utumishi omaki kotenore gi masich mach manyonego jopuonjre 16 e sama chenro mar yango ringrego ochakore ayanga. Doho ma pachoka ochungo chenro mar gero kar tengo jotuo ma piny Amerika gero e pachoka ka seyo medo wuok ewi chenro ma kamano. There are early signs that global pressures may begin to ease. Changes in demand patterns and improved supply routing are gradually stabilizing international markets. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingone jo Kenya ni piny nigi mauta moromo. Arwaki ni machiegni Nyakwaramogi e weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng. Doho ochungo chenro ma sirikal keto kata tengo kar jotuo Ebola magin jopiny Amerika e pachoka. Kamano bende doho no ochungo sirikal rwako e pachoka daro, konyo kata thiedho jotuo mag Ebola e bwo winjruok e kind sirikal ma piny Kenya kod mano mar Amerika. Kwayo makamano seyo chalna chenro no e kind sirikal ma pachoka kod sindikane mamoko kamoting'o piny Amerika e wi konyo jotuo mag Ebola. Kama ingekuwa tu ni hata kama ile ya gama. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi odok ne chenro mar kelo mauta e kind pinje mong'ere kaka G2G kolero ni osekonye neno ni mauta nitiere thurka kinde duto. Wandayi nolero ni chenro ni biro neno ni midhiero mar mauta ok oneno e pachoka kaka timore e pinje mamoko. Kanowuoyo kod jofwambo okinyi ma kawuono e apisi mare, Wandayi noseyo mokalo jotelo mosebedo ka kwedo chenro no, ka bende osingo ni machiegni ni jopiny abiro yudo fungruok e nengo mauta gi modhi mamoko. By saying that there are early signs that global pressures may begin to ease. Changes in demand patterns and improved supply routing are gradually stabilizing international markets. While the situation remains fluid and unpredictable, the direction is encouraging. In the fullness of time, as global conditions stabilize, Kenyans can expect the benefits to be felt progressively through the system. Thoth jopuonjre manowang' e masira mar mach e sikund nyiri ma Utumishi oyangore ni nowang' marach ma moko kuomgi ok nyal yangi. Jabero mar piny owacho Dr. Titus Ngulungu oyango ni chenro mar timo nonro mag nyinyo mag del mar fwenyo jopuonjrego ibiro tim mar yango ringre jopuonjre 16 manotho e masira mar mach amanotere kar kano ringre makathieth maduong' ma Naivasha. We mended the bodies and we have secured them in the body bags, and we are planning to take them to Naivasha mortuary for postmortem, for performing the postmortem and also further DNA analysis. The bodies, most of them are completely charred. They are completely consumed by the products of combustion, and they might be difficult to be identified. So that's the reason why we are performing the DNA, so that the relatives can be they can be identified when we compare with the relatives. Kaluwore gi luoro mar landruok midhusi mar Ebola e tong' ma Busia, jochiw thieth ma 109 mawuok e osiptende mag piny owacho e kauntino nochako ng'anyo margi odiechieng' manyoro. Okang' mano ochuno jotuo mane orwaki e ute mag thieth mopogore opogore mondo odhi pacho. Kotelnegi kod jagoro mar riwruok mar nurses kata NAN bade ma Busia James Musugut
Jochiw thieth go eko wacho ni osebed ka ijwang'ogi kod jotelo ma kauntino, kata bed ni gisebedo ka gichiwo ywak magi kinde ka kinde, ka jotijego bende dwaro ni mondo mi ochulgi osara magi kaka owinjore maonge deko. Tuko hapa kujulisha umma ya kwamba mgomo wa wafanyikazi wa afya ulianza jana usiku. Sababu haswa wa mgomo huo ni kwamba kuna utepetefu ndani ya serikali ya bwana Mheshimiwa Gavana wa Busia County bwana Otuoma. Mwaka jana tulienda kwenye mgomo, serikali hii ilituambia kwamba kuna yale ambayo itatekeleza, na hadi sasa ni kama ilikuwa tu ni hekaya za bunwasi. So wakati huu wanakuja na mazungumzo kwamba sisi tunaondoka kwa sababu tumeona Ebola na tuna take advantage. Hatu take advantage. This has been a journey. We started the journey back in 2022. We sat down with Daktari Otuoma, wrote an MOU which has not been honored until today. He said he will pay the salary arrears. He will make sure the healthcare workers are working in a good condition. He will make sure we have employment. Tangu aingia atuambia ameemploy watu wangapi. Serikali hii imedhalilisha mfanyakazi wa county. Hadi ukienda kutafuta nyumba huko landlord anakuuliza wewe ni mfanyakazi wa Busia County. Ikiwa wewe ni wa Busia County basi kupata nyumba ni 50-50 kwa sababu landlord anajua unaweza lipa unaweza kosa kwa sababu unahangaika. Na sisi ndio tunashikana na Uganda karibu. Hii Ebola ikikuja itaanzia hapa Busia. Na sisi kama wafanyikazi tunasikitika kuwa county imefanya, county iko kwenye mgomo. County ndio ambayo imeenda kwenye mgomo. Sisi tunawafuata tu ili wote tuwe kwenye mgomo. Na tuko tayari hao wagonjwa wakija tuweze kuwashughulikia. Lakini tunasema kabla tushughulikie wagonjwa, sisi pia tushughulikiwe. Jatend migao mar somo Migos Ogamba twak kod jofwamb weche ewi chenro mar nonro madhi mbele kaluwore kod masira mar mach mane otimore Utumishi Girls. Wawinjane kaka oloso. Kar kamano watudore achiel kachiel gi Simfros Okinda mantiere e alworano kendo mondo ketwa e ler ewi wach ma kamano. Simfros, kinyalo winja, inyalo nyisowa ni to ang'o ma jatend migao mar somo osewacho nyaka sani? Kamano Nyamilton, mantiere log picha mar migao mar somo Jogaos boma Nairobi, kama jatend migao mar somo Julius Ogamba ogolo lipot kotenore koda mach mane owang'o skund nyiri ma Utumishi manitiere Gilgil. Kalore kod Ogamba, skundno nowang' kod jopuonjre moko ma bende koro sani nonro dhi nyime. Bende olero kanyo ni nyaka sani mana jopuonjre 16 maloland nyoro ka ema nyowito ngimagi. Opogore koda mano nitie jopuonjre moko 79 ma bende noyudo hinyruok ma sani dhi nyime kod yudo thieth mopogore opogore. Nonro ma kamano iyango ni majno nomoki koda jopuonjre moko. Bende Ogamba wacho ni gi thuolo ni obila odino ne jopuonjre maromo 8 ma bende konyogi kod timo nonro kotenore koda mach ma kamano. Gi thuolo ni bende jonyuol osetengnegi kuonde ma itime nonro mar remo mar yango jopuonjre manyowang' kaachiel koda jopuonjre mane nitiere e masira ma kamano. Ka nyaka sani Ogamba wacho ni jopuonjre duto oseyudi. Kopogore gi mano Milton, bende Ogamba olero nitiere jopuonje 2 ma wachore ni nong'eyo maling'ling e wi jopuonjre mane chano mar wang'o skul. Kata kamano jopuonjrego nokochiwo lipot mar mondo mi ne geng' masira ma kamano. Ogamba mane loso kotene koda jatelo e duol mar ndiko jopuonj TSC osingo ni jopuonje ariyogo bende ibiro kawnegi okang' mar chik kaluwore ne girem mar chiwo lipot kotenore koda chenro ma jopuonjre ne nigodo mar wang'o skundno. Bende kopogore gi mano, board mar skund nyiri mar Utumishi Girls bende koro owuo. Ka bende TSC bende luwo jatend jopuonj kata jatend skundno kotenore koda wach mar mach mane omuoch skundno. Milton, mana kamano Ogamba olero ni pod gibiro medo luongo jofwambo mondo mi gimed chiwo nonro kotenore koda mach ma kamano. Kaluwore koda meye ma bende osemuoch e skunde mamoko kama oting'o Endarasha, Ogamba olero ni skundno sani en ma ogalko kata ma nyithindo dhi to duogo tok mach ma kamano, kawacho ni mana achiel kuom okang' kata okenge ma bende notim. Bende oyango ni nonro kotenore koda mach mane owang'o skul mar Endarasha pod dhi nyime. Omiyo singo ni mana kaka mach ma kamano, mach ma Utumishi bende ibiro lu
kendo nonro ibiro pedha yanga kotenore koda mach makamano kachiel kod okingi. Ogamba bendo yango ni nitiere midhiero mane nitiere skulno kata rem luwo chik owacho ni kar nindo mar jopuonjre ne othung' kabende nitiere dhot monego bed ni wuok godo apoya mabende ne ok nyal yawore. Omiyo mago gin moko kuom midhiero mowacho ni skulno ne ni godo, gimomiyo koro jatend skulno bende biro kawo ne okang' mar chik. Milton, ionge penjo? Erokamano ahinya Cyprus kuom ler ma kamano. Wageno mar yudo mathoth seche mabiro godo weche manyien mabiro. Ka wadhi mbele ni jodak ma Laikipia okwedo okang' mager gedo mar kar thiedho jotuo mar Ebola migero kar jolweny ma Laikipia Airbase mantiere e boma ma Nanyuki. Ka giloso e boma ma Nanyuki kono, giwacho ni chenro mar gedo makamano keto luoro mathoth ne chal mag arita magi mag thieth. Jodago yango ni luoro margi en ni kaluwore gi somb nyithindegi e gwengego manyalo gamo midhusi mar Ebola. Bende giywak ni ne ok oriw pachgi e chenro mar gedono ka gisingo mar ng'anyo nyaka kar thieth moket thengeno dar kawuokie gwengego. Kama sisi watu wa Laikipia na mimi kama kiongozi mmoja wa Laikipia, mimi sioni hiyo kitu iko inafaa kuanzishwa kabla conversation ama kuongea, kufanya public participation, watu wasikizane, tuone serikali imejipanga aje, serikali ya county itakuwa involved aje, hospitali itakuwa involved aje, na wananchi watakuwa involved aje kwa hiyo kitu yote, so that wao ndio watakuwa wamebeba hiyo risk. Bona Kenya wangetafuta mahali pengine, kwa sababu hiyo ni kuonyesha kwamba sisi hasa wakazi wa Laikipia wana expose maisha yetu kwa huu ugonjwa. Mimi niseme hivi, na si ati kuna faida yoyote, si ati hii serikali ya Amerika inatufaidi kwa vyovyote kuhusu hii ugonjwa. Na hii camp hapa hata wanaweka hapa Nanyuki Airbase, si ati ni wa Kenya wanatibiwa hapo. Nina hakika sisi na Laikipia tukihitaji hiyo matibabu, Mungu atusaidie tuepukane na huo ugonjwa, sisi wenyewe hatutapata kufaidika na hiyo center ambayo wanaweka hapa. Leo tuliamka na mshtuko mkubwa sana wakati tulisikia kwamba rais wa Marekani na rais wa hapa kwetu Kenya wameamuru kwamba ati hapa Laikipia East ati kuletwa quarantine ya kitu inaitwa Ebola. Hilo ni jambo mbaya sana la kushtuka, na tunataka kuambia serikali Laikipia East sio dump site ya magonjwa. Laikipia East hatufai kuletewa quarantine ya Ebola, tunafaa kuletewa laboratory na vitu za kuona vile ambavyo hata sisi tuweza kuwa innovative tupigane na mambo kama hayo. Japiny Amerika moro nyomoro doho e kinde macheno mag yalo buche manye dhi nyime kanyo kwayo ni mondo miye chiemo makare e rumand kowacho ni ool gi chama lord kabich gi kuon pile ka pile. Hodgson Enoch Jedida nodonjne kod keth mar bedo pacho ka ataro mar chik kendo nomiyo ji nyiero e doho ma Milimani kowacho ni kabich gi kuon ok owinjore kod dende kendo jang'ad bura onego gol chik mondo miye chiemo maber kendo moromo yieng'e. Jang'ad bura kata kamano nodagi ka jiwe ni mondo miyo orom kod chiemo mimiye. Jedida kata kamano tamre ketho kowacho ni apisa mochung' ne joma donjo e pachoka nokawo bok mage mag wuoth kendo mone oro kwayo mar medo bedo mare e pachoka. Achijno ibiro med dino ne rumand ma industrial area korito ng'eto ma doho. I should be given ugali and somebody pushes a box of cabbage somewhere, and you're saying all of that should happen? No, I don't think so. I need food. I need water. I need, if you're holding me in Kenya, I need those things. There is food where you're good. Erokamano Nyakaramogi wakawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Waduogo bang' thuolo machuok e kedhi mabor. Wabiro gimaino Siaya
Wasi chopo. Fishers Band Ramogi TV kelonu nyasi mongeth. The Fisherman's Choma Fest the Garden Bondo Siaya County. Costa Ojwangi Fishers Band kelonu banjo maliet kachiel kod jogolo mamoko kaka Dola Kabari, Osogo Winyo, Watendawili, Juliani, Nyokech Boys Ekin jongolo mamoko. MC Chiengno Nobed Gabiro Mtu Necessary, Willis Raburu, MC Jakalo kod Professor Dual, DJ Mtalam Benedicho Kobudho gi mixes maliet. Nyasi biro timre tarik 30 dwe mar abich yani ma 2026 kochakore saa 4 okinyi nyaka che. Donjo en mar siling 1,000 kende regular to VIP en siling 3,000. Kao tiko ni chon kokale www.tikohub.com. Jakuo. Hari, bende winjo kan tiegi mok ni kare. Mana dier, abende winjo kan tiegi mok ni kare. Mama, anake gimomiyo sanjuk mak simbe. Ingeni simbe yuaka. Tonge ng'ama mako. Ok nyalre. Oko mak simbe. Sanju makoro sani unu manyono. No bedo kidnap. Ametenda Bwana, miujiza yake yaonekana. Ametenda Bwana, piga shangwe na vigelegele, kwa maana Bwana ametenda. Mchezee Bwana, sifa na utukufu kwake, maana ametenda. Dial *811*446# to get Ametenda as your skiza tune. Jakor Mugejuang Ticha Beach kachopo saa 4 wange. Kamae eka kawamoke kawakelo ni pado maliet magluo benga luo rumba. To kachopo saa beach wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kake sewi njano Jakor Mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni asewinje kanye to setiko de yo machalnade. Kokale chenro ni endi radio la Mugi kawa tudore achiel kachiel kawari rekoda la Mugi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jopumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama techni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Buta na chiel kende namka. Daro. Wiyo wichore. Maua ma plastic atero kae. Magetango. Magera sijatero. Iro ngisa nire churume namka. Mama, ngaboko things nyatiki good night okoso kani. Gochungi pe. Mama. Idwa na bia nyis baba. Dongi. Adwa ni dhir mama u. Sawa. Ng'amangu mewa pesa mwati edhoga wien. College chulo high school mi choke pesa ka jidlo di kamoro. Ken kamano. Ha? Temo ukora. Nyakora tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kedisiopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakelo ni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore.
Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Machiegni kendo, sirikal kochakore tarik 1 mar dwe mar 6 higani dhi chako keto tim yore manyasani mag kumo joriemb nyamburko maketho chike mag apaya, kama joriembo ibiro ornegi ketho magi kod fuai mowinjore gichul kokalo e ote machuok e simu kata email. Jafwambo marwa Joyce Oduor nigi ler mathoth. E twak margi gi jofwambo, duol mochung' ne keto ritruok makare e apaya NTSA wacho ni chike manyien go ma ichak kete tim tarik 1 dwe mar 6 higani biro gi lony manyasani kama ibiro fweny ni jariembo oketho chike mag apaya kokalo kuom obila mag apaya kata picha mag wang' dede manitiere moko kuma peini ma pachoka. The government will now operationalize a modernized enforcement framework for minor traffic offences effective 1st June 2026. Under the new framework, motorists who commit certain traffic offences will no longer need to appear in court immediately. Instead, they'll receive police notification of traffic offense. Offenses can be detected either by police officers during routine enforcement or electronically via traffic cameras and other digital monitoring system. NTSA yango ni ote ewi ketho chike apaya, jariembo biro yudo achiel kachiel kata inyalo orne kokalo e ote machuok mar simu e kind yore mamoko manyasani. These notifications may be served in several ways, including personal delivery by police officers, affixing the notice to the vehicle, or electronically via SMS, email, or approved digital traffic enforcement platforms. Bang' yudo ote ewi ketho, NTSA wacho ni jariembo nigi thuolo mar chulo fuai kata dhi e doho mar kwedo ketho. Each notification will contain key details such as the nature of the offense, the date, time, and location it occurred, the prescribed penalty, payment instructions, and response deadline. Upon receiving the notice, motorists have two options. They may admit liability and pay the prescribed fine within the stipulated period, or they may dispute the allegation in court. If motorists choose to pay the fine, the matter can be settled without need for court appearance. Kuom mano, NTSA onyiso joriembo duto mondo neni giketo nonro mag makare e mbui mag NTSA mondo kik gikos yudo ote kaponi giketho chike mag apaya. Motorists are therefore strongly encouraged to ensure their contact details in the NTSA registration systems are accurate and up to date. Lokruoge makamagi timore e bwo chenro mar sirikal mar neno ni Jo-Kenya oluwo chike duto mag apaya kendo oduok piny masiche mag apaya. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Director masomo e sub-county mar Rangwe Justus Yuto ojiwo jopuonj madongo e skunde ma secondary ma alworano mondo ne ni chik mane migawo mar somo golo mondo kik riemb jopuonjre pacho ka nikech school fees oluw mar neno ni jopuonjre ok obedo gi ng'ikruok e somgi. Justus wacho ni aguch omenda mag dongruok mopogore opogore e sirikal kod riwruoge ma ok mag piny owacho osebet ka jiwo som nyithindo ahinya to mago mawuok e familia ma yutogi ni piny. Noloso e lok tich mar sub-county mar Rangwe e kinde mane otelo e chenro mar chiwo omenda mag basari maromo $26.7 kokalo e aguch omenda mag NGCDF mar Rangwe kendo e jopuonjre ma sombgi osebedo ka ng'ikore. Kawuono wagolo chek ma nyathi ka nyathi wamiyo siling 4,000. Pesa mwatigo ka kawuono en $26,659. Nyithindo gi nyithindo 6,457. Maendi otimore maber kata obedo ni otimore e saa modeko matin, to kisungu moro wacho ni better late than never. Koro miyo adwoko erokamano ne mjumbe kanyakla kod jok ma en godo e log tich mokawo kinde kendo gi vet the applications ma koro sani koro wadhi kawo checks magwa kawuono. Lo jonyuol mar Rangwe ago erokamano maduong' ne ofis mar CDF mogolonwa basari kawuono. So we are only asking our principals to be patient. There are students we have sent to their schools whom we have instructed that they go to school
they can be patient as we work out. Because by the end of the year, like Wings to Fly and other institutions, we have indicated to the principals which students are these. So they are waiting for the funds. Chenro matieko choko pach jokanyo ewi paro mar chik mar omenda ma higani rumo ayanga kawuono ka twak dhi mbele gi jokanyo mopogore opogore. Wabro duogo bang'e e sigana makama ka wadhi mbele kanyo. Mana kamano waseyudo Chris Owino, onyalo nyisowa madhi mbele thuolo ni eri achiel kachiel. Chris Owino. Maybe future expansion strategies that the business might have. So we are proposing a ceiling instead of a floor of 30%. Thank you, Chair and honorable members. My name is Alex Kishaga. I will handle value-added tax provisions, and we have two proposals in this. And the first proposal is based on clause 28 of the bill. So this deals with VAT refunds on bad debts, and for this, the current period is two years as per the Act, but the bill proposes to amend this to 3 years. And our proposal is that this quick change, bearing in mind that the change was introduced in the Finance Act 2025, introduces uncertainty for businesses, especially when it comes to tax planning. Our second proposal is also a proposal which has been alluded to a number of times, and this is on the reclassification of products from zero-rated to exempt. And the first one is the one to do with imported or local purchased telephones. And we also have 3 proposals on e-mobility goods. And for the one on the phone, we acknowledge that the chair demonstrated that the taxes BIT will drop on phones from 55 to 50%. However, based on the computation, we, as RSM, we view that the computation did not consider overhead costs that are normally incurred by a supplier. And as a result, the suppliers would be unable to claim input VAT as a result of that classification. Also, secondly, we'll also merge this with the excise duty provision, the one that seeks to introduce a 25% or to subject phones to 25% excise duty. And it's also our view this will increase the cost. And as a result, majority of Kenyans will be unable to buy the phones, as has been alluded. And also, when it comes to tax compliance, you'll notice that phones are normally used when it comes to also generating reverse invoices. So from a tax compliance bit, this plays a big role, especially for Kenyans, when phones are cheaper. And lastly, just back to VAT, our proposal is also on the proposal that seeks to exclude money transfer services, as has been also mentioned. And our proposal would be just to, especially when it comes to money transfer services, to delete that proposal as a result of the increase. Manakamano watudore achiel kachiel gi Safina Chieng' Ouma kanitiere Naivasha mondo mi onyiswa ni to chenro mar yango ringre jogo manyowito ngimagi e alwora no ero osechop kanyo ero kendo koro idwa chak timo nonro mag DNA. Maybe Safi inyalo nyisowa gi dhok mineno ka inyalo wacho maber ni to chenro makamano dhi nade. Erokamano Milton, kaki wacho no ne wageno ni chenro mar yango dend joma ne owachi ni nyithindo mane ne otho mach mano liel dormitory mar school mar Utumishi Girls Gilgil Nakuru ka nonego beni chakore gokinyi kawuono, to jonyuol mane oa kuonde mopogore opogore Kenya kama nobiro e school nyoro manokoyudo nyithindgi kendo
kendo ne okonegi e osiptal, nokon ni mondo bi kawuono gokinyi kae mondo mi okony e chenro no mar nonro mar DNA. Lakini kaka waloso kodi sani Milton, chenro no pok ochakore nikech dakika matin mokalo ne nitiere officers mae Department mar Health mar County mar Nakuru manobiro ka, mane temo nyiso jonyuol manobiro ka, jonyuol mana matin manok mane nika ni mondo mi odoge skul Utumishi Girls Academy, nikech kuno ema wawinjo ni jonyuol mang'eny nitiere kendo negi neno ni chenro nyalo lokore matin kendo nonro mar DNA no nyalo timore e skul kanyo. Koro ni kwayo gi ni mondo giwuog ka kendo gidoge skul kuno gibed gi jonyuol mamoko go mapod penjo kuma nyithindgi nitiere mondo nonro no ochakre. To ne obedo ka gima odwa bedo tulo matin nikech jonyuol go nowacho ni giserito chakre gokinyi kendo gin gi wasiwasi mang'eny, pod gikia, gin gi maswali mang'eny kuom kuma nyithindgi nitiere. Moko to be wacho ni giwinja e remo ni samoro gimoro marach nyalo bedi notimore, but gidwaro ni mondo ng'isgi adieri. To kendo ne giwacho ni ka nonro no timore e skul kono to jomobiro kae ne gikwayo ni inyalo mi that chance mondo nonro machielo bed gi kata 10 2, moro itimo kocha to moro itimo koni. To ne obedo ne giyware kanyo gi officers go. Masani kaka waneno gima dhi mbele sani ka jago picha ma wan go ka Isinta nyalo tang'onu, activity odok piny matin nikech jonyuol mane nika moko kuom gi osedok kendo gimineno sani en tent mar Kenya Red Cross, johocho manoor kani mondo otem jiwo jonyuol mane chopo ka gokinyi ne oseto tent ka kendo ne gin gi gimiluongo ni tracing desk, nikech a lot of information osebedo ka dhi round. Nitiere baadhi mag jonyuol mapok ong'eyo kata ni nyithindgi ni kure, emomiyo noket gimiluongo ni tracing desk. Ka janyuol nigi swali mora mora kata ka en gi chich mora mora to nyabiro kacha to wuoyo gi johocho mag Kenya Red Cross mani kanyo to nyalo konye mondo mi ong'e matut kuom wach kuma dhiye. Koro gisani gima timore kaka ineno mtoka mar Kenya Red Cross no wuok sani ka japicha na nyalo mana nyisou, gipogore kaka teams ariyo. Koro mago johocho mawuok koro nikech apani gisedhibitisha ni nonro mar DNA no ok dhi timore kae nikech gisani jonyuol mana matin manosebiro ka. Koro gipogore teams ariyo, moko dok e skul Gilgil to moko giweyo kae ni just in case nitiere jonyuol ma pod samoro nyalo bet ni biro kae to giyudo johocho manyalo wuoyo kodgi kendo nyalo answer some of the questions magin go. Wasebedo ka kendo information mwaseyudo ni ne wawuoyo gi janyuol achiel mane nyiso ni en gi nyare ma 13 years. To chakre nyoro kaka nogone simu ne tich Nairobi gi jaode ma odak Gilgil ka to gone simu ni gimoro timore skul to nobiro kendo osebet e skul kanyo chakre nyoro to nyaka sani pok owinjo gimoro amora. Osegone skul simu to pok oseyudo information moro amora kuom specifically nyare ma no manyo chakre nyoro no. Koro en nobiro ka gokinyi to kwa penje gimomiyo biro to wacho ni ka koro pok oneno nyathine osiptal to pok omiye nyathine no dhigo dala. Koro gimodong ni noshuku ni samoro entiere among the 16 manoland ni samoro ni manobedo confirmed ni no perish that infano manyoro. Koro emomiyo nobiro kani mondo o find out, but no wacho ni en ready for any outcome. Kongise ni nyathine ngima to bro gone Nyasaye erokamano, to kongise ni otimore kaka otimore to bo en ready kaka janyuol, but gima no yuago ni information maber magi receive kaka jonyuol ema pod onge. Koro rito no ema miyo gimedo winjo ka gin gi wasi kabisa. Koro gima dhi mbele ka sani to en hali mar rito no. Jonyuol mane ni kaka koni moko osewuok to moko pod nitie kaka rito mondo ng'isgi ni gibro timo nango what next. Mana mane ma wanyalo migi sani Milton, to kwa yudo information mora mora to we will update you as the time go by. Erokamano ahinya Safina Chieng' kowuok Naivasha. Waduoko erokamano ahinya kuom ler ma kamano. Mano ne Safina Chieng' Ouma ma en jafwambo marwa ka en Naivasha kochiwo ler ewi nonro mar DNA mano winjore otim Naivasha Funeral Home. Makara kamano kaka iwinjo no ok odhi mbele ni jonyuol mano biro kanyo bende moko kuom gi odwoki mondo odhi e skul mar Utumishi kama masira ma kamano nyotimore, kaka yo achiel mar neno ni otim gik modong' kono duto. Ka wadhi mbele en
Kawadhi mbele en ni wadhi achiel kachiel nyaka utumishi bende, kama jafwambo marwa Ben Kirui bende nikono mondo lernwa ni to chal nade. Ben Kirui, labda ungetueleza hali iko vipi katika maeneo hayo? Labda jana tuliweza kufahamu yaliyojiri, lakini leo sijui matukio gani yanaendelea mpaka hivi sasa katika shule hiyo ya utumishi. Naam, ni Milton, kwa sasa mataarifa za hivi sasa ni kwamba wanafunzi 8 kulingana na maafisa wa DCI ndio wamekamatwa kuhusishwa ama wanahusishwa na mkasa wa moto uliozuka Jumatano na kusababisha vifo vya wanafunzi 16, na taarifa pia ambazo tunapokea ni kwamba wanafunzi 2 zaidi wamefariki na kufikisha idadi hiyo hadi 18. Ni taarifa bado ambazo tutasubiri kuthibitishwa, lakini tunaarifiwa kwamba wale ambao walikuwa wanapokea matibabu 2 wao wameaga dunia na kufikisha idadi ya walioangamia kufuatia mkasa huo wa moto wa usiku wa Jumatano kufikia 18. Lakini kile ambacho kinajiri sasa hivi ni kwamba maafisa wa DCI wale ambao wanaongoza kitengo cha mauaji ama ukipenda homicide wamekuwa hapa ama bado wako hapa wakiendeleza huo uchunguzi, na pia kuna wanafunzi ambao walikamatwa na wakazuiliwa katika ama ndani ya shule hii ya Utumishi Girls Academy, mahojiano yakiendelea ama uchunguzi ukiendelea kuweza kubaini ni yupi ambaye alisababisha kiini cha maafa ya wanafunzi hao. Manake tayari sasa hivi inashukiwa kwamba mkasa huo wa moto ulisababishwa na baadhi ya wanafunzi ambao waliteketeza chumba cha kulalia wanafunzi hao. Lakini kwa sasa ama muda mchache uliopita ni kwamba wazazi ambao walikuwa wamekuwa hapa wakisubiri ikawa ni ngoja yao ikaumiza matumbo, ndiposa wakatishia kuvunja hilo lango na kusema kwamba wale ambao ama gari lolote ambalo linaingia mle likose kuingia hadi wao wenyewe waruhusiwe kwenda kuona wanao. Manake wamekuwepo hapa kutoka jana, wamekesha hapa, asubuhi ilipowadia bado walikuwa hapa, wengine wametafuta vyumba vya kulala hapa, ndiposa asubuhi ya leo waamkie wakuje waweze kujua hatima ya wanao ni ipi. Manake kuna wazazi wale ambao tayari wamejua wanao waliangamia kwenye mkasa huo, wengine hawajui waliko wanao, na pia wengine wanajua kwamba baadhi ya wale ambao wamezuiliwa ni wanao, lakini hawajapata fursa ya kuweza kujumuika nao kujua kama wako katika hali gani. Manake ukijua kwamba Milton, kuna wale ambao wakati mkasa huo ulizuka walitumia dirisha kuruka, wakavunjika miguu, wakapata majeraha madogo, ndiposa walikuwa wanataka kujua wanao wako katika hali gani. Lakini muda mchache uliopita kabla ya saa 7 yule ambaye anaongoza kitengo cha homicide Martin Nyuguto akaja hapa akawatuliza na kuwapa utaratibu wa kupata kuingia pale ndani. Kwa hivyo tunapozungumza sasa hapa amesalia mahame, na unavyoviona baadhi ya wazazi wanaendelea kuingia mle ndani, wanaitwa majina yao kisha wanaingia mle ndani kuweza kupata kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Manake kuna wanafunzi ambao nimestaja hapo awali kwamba wamekuwepo, walishikwa jana ama wakazuiliwa, ndiposa uchunguzi uendelee na mahojiano na maafisa wa DCI uendelee. Ni mahojiano ambayo bila shaka yameweza sababisha ama kukamatwa kwa wale wanafunzi 8 kama wahusika wakuu, uchunguzi ukiendelea kutokana na mkasa huo uliotokea Jumatano usiku. Kwa hivyo Milton, tunaendelea tu kitakambi hapa tuweze kujua haswa kiini kilitokea wapi, ni yapi yalijiri usiku huo, na pia tumefanya mahojiano na baadhi ya wazazi ambao tayari wameruhusiwa kuondoka na wanao, na wakaweza kutueleza jinsi mambo yalivyo, jinsi hata waliweza kukwepa moto huo uliozuka. Kwa hivyo Milton, pia kikubwa ambacho kinaendelea ni kule katika makafani ya hospitali ya Naivasha, ambapo shughuli nzima ama mchakato wa kutambua mili ya wale ambao waliteketea kiwango cha kutojulikana inaendelea. Kwa hivyo yote hayo tutaweza kuwajulisha watazamaji wetu saa 1 na saa 3 yale ambayo yanaendelea hapa, na pia vile vile yale ambayo yanaendelea katika makafani ya hospitali ya Naivasha. Kwako Milton. Asante sana Ben Kirui kwa kutuweka sawa kuhusiana na yanayojiri katika shule hii ya utumishi. Manone Ben Kirui achiel kachiel kowuok e skul kama masira mar manyoti more kakorwadhi nyime gi weche manyien.
Apisa mag obila e boma ma Kitale ochako timo nonro tok jal moro wito ngimane kaluwore kod bero mawachore ni notimne ka thieth moro mar ji giwegi e lwasi ma ok ni kare. Wachore ni jalno notimne bero ka lwetene otwe kendo odno ne onge gi masinde mag ng'iyo ngima dhano sama oyudo thieth. Mosenindo Brian Simiu ne ni kod nyamin mare e sama noyudo thieth. Nyamin gi wacho ni noweyo owadgi e lwet jochiw thieth, to kanodok e odno, noyudo kosechak timne bero kotwe lwetene e ot mowacho ni ne onge masinde mag timo bero malong'o. Anyuond Brian wacho ni daktari no notweyo Brian kod law mane oweyogi kod buok, ka familia no wacho ni jatuo nokotimne kata pim mopogore opogore kapok ochak timne bero makamano. Sisi we knew maybe ni processes za scanning ama sijui ndio x-ray ziko ongoing because it took time like 1 hour 30 minutes. Baada akatuambia mdunga mgonjwa sindani ya spine ya kufisha mwili ganzi kidogo, tukakaa akatuambia ati haijareact haraka sababu mgonjwa pengine hunywa pombe. Nikawauliza mmekula nini? Wakaniambia amekula mchele na maharagwe na tumbo ikaanza kumuuma. Wakati iliendelea, huyo bosi mwenye walikuwa wanafanyia kazi akawaambia ikiendelea waende hospitali. Bang'e to Brian noringo nyaka e kar yudo thieth maduong' ma Eldoret e kar jotuo mang'aw tok ka chal mare nosemedo bedo marach kama nowite ngimane. Tim makamano kelo penjo maduong' e wi obok mag jochiw thieth to kod tend kar chiwo thieth mag ji giwegi. Kuchukua tu mtoto hujampima na wewe unaanza tu kushika na unamrarua tumbo. Ni kitu ingine yani naogopesha sana. Hata madaktari pia wenye wametrain hawajawahi, wenye wanapasua wakiona video wamekasirika, hawajawahi ona vitu kama hii kifanyika. Alituconvince akatuambia sio shida kubwa, so hata sisi wenyewe hatukujua ni meja. Migao mar thieth e kaunti ma Trans Nzoia osechako loro kuonde chiw thieth mag ji giwegi ka gigeng'o chal makamano e kinde mabiro. Ndugu yangu akapata na blood infection, nini ikafail, kidney ikafail, haya matumbo pia hiyo imeharibika. Sasa hapo hivyo wakashindwa, inafaa enda ICU. Bila mago kwach kich ma Trans Nzoia okono familia mondo ondik obok mabiro konyo e timo nonro, ka obila to wacho ni daktari makamano ibro kaune atua mar chik kumoting'o ketho mar nek ponono ni oyude gi ketho makamano. Ibrahim Job, Ramogi TV. Erokamano Ibrahim Job kuom ler makamano. Ka wadhi nyime ni duol mochung'ne dongruok alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority dhi nyime gi jiwo pith mar kich e kaunti ma Homa Bay kaka yor neno ni jopith mar kich oyudo mijing'o mar bedo gi mor kich moromo manyalo konyo e bero ngimagi. Alia Beach nigi ler mathoth. Duol mochung'ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority osebedo katimo tiegruok ne jopidh kich makwan gengo 350 matimo pith kich e bungu mawire ka chud bura ma Kasipul e bor riwruok mar Wifoma e yore mag lony manyasani maginyalo tiyogo e bero pith mar kich magisebedo ka gitimo. Jatatije maduong' mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga wacho ni dwaro margi en neno ni jopith kich mawuok e kaunti 15 moluoro Nam Lolwe gimiyo sir mowinjore e pith mar kich magisebedo ka gitimo. Kane wabedo gi winjruok, ne wawinjore ni ng'ato ka ng'ato play a role. Wan kaka Lake Basin ne wabiro mondo wasupport jowa mondo yud infrastructure mar pidho kich. And infrastructure mar pidho kich en sanduge mag kich, kendo en puonjo jopur mondo ng'e weche mag pidho kich. Wan kaka Lake Basin wadhi golo sanduge mag pidho kich 600 kaka ne wasingo, and wabro ng'iyo ni jopur mag kich opuonji kaka ipidho kich practically. Ochiaga mane lose boma ma Oyugis e kinde mane oloro ayanga tiegruok makamano ma osekawo ndalo 2 ne okoni bende gimanyo chiro ne jopith kich mondo gibed kod mijing'o e pith magitimono. Wan kendo gi a refinery plant kuma wakawe mo kich te mosebedo harvested mondo watim value addition mondo wausi. So wawinjore gi jopur ni kuom sani gitima production mondo yuto gi obed manyalo nyuolore piyo piyo. So chiro kuom sani to adwa na wachi ni chiro nitie, kendo jowa odhi mbele gi pur, ok gibidiwo gi mor kich ka gisekayo.
Jopith kiche bore rok maro ifama ka hotelegi ko jakom gi Crispin Osunga ne okone tiegruok makamano biro miyo gi mijingo e pith mar kich magisebedo ka gitimo. Training ni ne atemo puonjo jopur, ne wan gi jopur mokalo 350 ma ni puonjo e yore ma ginyalo pidho godo kich e yo manyasani manyalo miyo nweng'o margi omedre, kendo yore ma ginyalo konyore godo mondo giyud hani mowinjore. An gi moro mang'eny nikech kaka an pod an ng'ama jenzi, ok adabed gombo na abed ondika mondo adhi ayud tich every month, to gimoro ta an godo kama nyalo yudo after 2 weeks tisekayo kich, iseyudo pesa ni moro, isekonyo godo nyathi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya jogo duto mamedo luowa e chenro ni eri mar Migago. Erokamano ahinya. Jaro Soja iwacho ni Kogalo 001 KDF kaiti wacho kanyo ni irito odiochieng' ma Jumapil kama Kogalo dhi kawe okombe. Erokamano jo Dundo Mtukuba size ndogo, in bendi wacho ni nitiere Kariobangi market. Uwinjowa maber sana kendo wacho ni Ramogi TV kelo weche manyien e yo makare. Otieno Jawaya, erokamano ahinya ka intiere Migori, oteni ochoponwa maber. Jogo duto matudore kodwa e yor Facebook, un bende wabro somo ote mau kaluwore gi mago ma uwinjo e chenro makama. Gladys Onyango, Mama Bill mar Kabondo, iwacho ni in pod yuago jogo eko moyudo masira mar mach utumishi. Kawadhi nyime en ni piny owacho mar kaunti ma Migori kotenore kod piny owacho mamalo ochiwo kothe mag avocado maromo gana 42 ne jopur e kaunti no. Mae giyango ni en yor jiwo jopur kendo neno ni gimedo yuto ma jopur, kaka Juma leronwa. E bwo chenro ni ma jiwo pur mar avocado e kaunti ma Migori, japur ka japur oyudo kothe mag avocado mok tin 10 kapuonj e yore mag pidho avocado yono makare bende ne omigi kod apisas mag piny owacho. Avocado ni kitu kinaweza kwa njia nyingine ni ku reduce poverty level in our community. Unajua mtu akiwa na matunda nyumbani kama avocado itaweza kusaidia jamii na wana Migori kuguza uchumi. Juu kwa njia nyingine unajua avocado mti moja inatoa zaidi ya gunia 3. Tuseme umepata gunia 3 4. Hizo ni kitu naweza uza hata usomeshe mtoto. We had a very elaborate training to prepare the farmers for this particular engagement. Kitunza vizuri, kila mti una uwezo wa kumpatia 10,000 kifikisha miaka 5. Tutampatia matunda kama 1,000. Kothe gi ne ochiwe nyasi mani otele kod commissioner mar kaunti ma Migori Kisilu Mutua, jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda kod apisas moko e migao mar pur e kaunti ma Migori. Tumefunzwa na crop officers jinsi ya kupanda hiyo miche. Wameambiwa vile wanaweza kupata extension officers wa kuwasaidia. Avocado has become a very, very major export crop from this country, going to other parts of the world. And we are trying to make sure that the farmers of Migori tap into this opportunity. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda ne wani jopur gi oseyudo tiegruok makare kod kony mamoko kawuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori. But unfortunately, they have been growing the traditional varieties. Now, traditional varieties, yes, they have a market, yes, they are important. But in terms of serious incomes, then I think the Hass avocado that targets the export market is a much better crop. Kuom jopur moyudo kothe mag avocado nitiere moko kuom jopur machako pur e kinde ma okwongo ka moko bende osebedo ka pur kuom higni malach kendo giseneno ber. Central Province, japur ka japur e dala kada tielo mok ng'eny ne 20 gi ng'eny gi gin 5 plants puothe gi tindo tindo. To kana afwenyo ni suna thurwa koni wan gi puothe madongo dongo, to nomiyo motivate to koro ka puothe wa kadongo kamacha kar wanyalo pidho kamna tielo 100 kata tielo 200. Samson ochiwo gwego mag God Jope e sub county ma Suna East ok osebedo mana japur mar avocado, to bende osebedo okang' manyime mar jiwo pur mar avocado e kaunti ma Migori. Fwete gago nyayudo pesa maber gi structure mag begin pago market price. Nanyalo kata around 75,000 per season mar pith mar pur mar avocado. Ochieng' osebedo ka pidho avocado kuom higni maloyo 10
ka kothe mag avocado bende osebedo koloso kendo miyo jopur. Mar chako nursery establishment and management, aomo quality seeds, aomo quality materials kaka science, agolo ka ATC Kisii moka aomo kata Thika High Level. Molola ahinya thoromo ga Thika High Level a research center. E kinde mag rwako pur mar avocado, jopur gidwaro mondo koro piny owacho oket negi chiro maber mar avocado mondo giyud ber e pur mar avocado. 100 gunia achiel mar kilo 180 imi at 1,000 kang'eny to 1,100 including the transport of avocado te migolege farm gate to the collection point. Koro donu kan lal kuom grafted ema betu ayudo mathin, grafted imiyo at 35 shillings per kilo. Bende jopur dwaro mondo koro piny owacho koro konygi medo ndhadhu mag avocado makoro gidhi pidho. Ni county government department ya agriculture waangalie vile wataweza kuprovide upande wa value addition ili wafundisha watu wetu. Najua ukiuza matunda moja na ukifanyia value addition ina muhimu na unaweza pata faida kubwa. George Juma, Ramogi TV, Migori.